Chemelil Frederick Odari okwayo jopur ma Chemelil gi Muhoroni mondo obed gi horuok e kinde ma sirkal tiyo kendo ng'iyo matut weche motenore kod chiwo kambi mar rego niang'no e lwet joket mwandu. Kane giwuoyo bang' yore alam e kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Chemelil, ne gijiwo sirkal bende mondo oket weche motudore kod chiwo kembe mag sukari e lela kendo jopur ong'e maber gima gidhi yudo. Jadolo mar kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Alex Mutabache noluwo ni jopur dwaro mana dongruok kendo gigeno ni chenrono dhi kelo kwe kod bero sekta mar pur niang' e thurka. Factory wan godo kage mang'eny. Ok watamre e weche mag leasing, to wayie gi leasing to mana kotimgi e yo moro makare. Jopur nitiere ka gi jotich pod ok ging'eyo fet margi e yo moro makare, ni to kapo nono ni jok okawo kambi to bende gidhi yudo gigi. Koro akwayo ni wahore uru seche ma sirkal loso gigi to be nyaka giwachnwa e ler ni jopur idhi chul nadi areas mag-gi, jotich bende idhi chul nadi. Adwa na kwa piny mar Kenya mondo okonywa oket gik moko e yo makare, giket cards te mesa mondo jo Kenya kaka nyalo ringo koket gik moko e ler to luoro biro bedo maonge. Luoro biro sama gik moko kikore. Wawinjo no us kambi mano ok rach, wan odoro mana maendeleo to gimwa penjore kaka jopiny gik moko duto kokete mesa to wang'eyo kamo chakorego kamo dhiye. E kinde ma ikruok dhi nyime motelo ne yiero ma directors mag board mochung' weche sukari e pachoka, jotend jopur niang' e kaunti ma Migori okone jopur ni